ok makage kacha mabiro kaluwore kod puonj magiyudo to kaachiel kod riwo paro kanyakla. Ing'eni ka wawache mana kaka wanene, japiny bende samoro nitiere kod pache ma koreno sani bende wabiro kod yo mamaro owinje kod pachgi gin bende. Koro aparo ni mano to e wach mane nitie maduong' ahinya korka yueyo mane orumo no. To wiya ok dewil ma ok aparo ni odiochieng' manyoro ne wadhi yalo odiochieng' hingo okenge kata ng'iyo okenge minyalo dhi godo nyime mar kedo kod landruok mar kute mag ayaki. Kendo king'iyo to nonro mane ochiw ne nyiso ni nitie okenge mosego to mak mana ni pod ok oganda nitie kama ber ahinya. King'iyo ni kaunti ma Nairobi sani kaunti miwacho ni nobedo kod kwan atamalo maduong' ahinya mar kwan ji manyien ma ogamo kutego. King'iyo kind higa mar 2023 gi 2024 mano higa mokalo. Nonrono bende nyiso ni kopogore kod Nairobi, kaunti machalo Kisumu, Migori, Homa Bay kod Siaya ni pod nitiere nyime king'iyo ji mantiere kod kute mag ayaki. Koro aparo ni lweny pod nitie mar kedo kod kutego, mak mana ni king'iyo kwan mar ji mantiere kod kutego e pachoka kod samoro kinde mokalo wabedo kod dok chien mar kwan ji mantiere kod kutego. Gi atamalo mohewo mana 50 gi wiye kech sani ochung'e milion 1.3 mar ji. Nyithindo kwan gi dirom 60,000 kod 7 kanyo. Koro aparo ni pod oganda dhi mana nyime kod keto okenge ma oseketi. Ing'eni sani iwacho ni Kaluo osebedo kod nying marach king'iyo nonro mithoro chiw mar weche mag kute mag ayaki. To puonj mar oganda to kaachiel kod puonj michiwo kod sirikal to kod puonj mabende ichiwo kata mana e skunde kuonde ma jopuonjre nitiere. Aparo ni wamed mana keto mahino mar neno ni wakedo kod midhierono. Erokamano. Wach mangima mokalo nyawadwa Cleophas Oluoch bende e chenro mar Bakoromo kawuono biro bedo kod chung' twak kawago machiemo ni to gin okenge mage ma oseketi mar konyo geng'o landruok manyien mag kute mag ayaki modong ni infections ma sani duol mar the National Endemic Disease Control Council achiel kuom migepe ma bende meeting matemo ng'iyo ni to gin okenge mage ma inyalo ket mar gayo kendo geng'o landruok mar kute mag ayaki. Kaluo ok wasebedo maber ahinya to kata kamano okenge ma osebed ka iketo bende osenyago olemo gi okenge mamoko. Kata kamano dwaro po nitiere mondo wamed mana jiwo lweny kedo kod landruok kute mag ayaki. Tarik 1 higa ka higa nyakwara Mugajwang' piny ngima hingo odiochieng' kute mag ayaki. Odiochieng' manyoro ne wabedo kod ng'wech manyo bage paw tuke manyayo kaluwore wang' apaya mopogore opogore ma Nairobi ka kod dwaro makende mar go ote kendo go milome ne jopiny dwaro manitie mondo wanywak lwedo mar kedo gi kute mag ayaki. Senior oyawore kendo machiegni Jakowak East Africa Limited. Yeni adwa chake ni happy birthday Arweni Irwenya Ken happy birthday Arwenyo kamane kaka Ramogi TV kamane kaka enega koro sejuanga ubola dwe mar 11 ka Ramogi TV dogo hike mar 4 tarik 29 emane wadhi yamo gi chenro mokwongo mar Rameny Piny. Yes. Mane wabet piny Charles Odhiambo kaneni kano bet piny makoro osenindo Raila Amolo Odinga magigo mbaka e weche gik mang'eny. To kachopo tarik 30 to kore ka wachako chenro officially kamano. Kare Ariel nano kotura ahinya. Weekend ingeni weekend nye boro kodu weekend nyamanyo wuok ayudo ukoro mondo wachame kitam na lunch moro mar birthday nyo kayudo nyo dech wantie kawuono untie ang'no wanegi madetim erokamano eldoni cham to no se chame koro apa divyo je kapo kamoso nyikwa Ramogi wena monda gone giero kamano kabisa kuom bedo jokorwa higni 4 mosekalo nyaka ne wachak Ramogi TV makoro chopo kuma entie ni jowinjo wa to gi joneno mag Ramogi Radio osebedo jokorwa ahinya. Gisewuotho kodwa ka wapuonjore kama wadhie marach to bende gikwerowa ni ka to kale kiew kama watimo maber bende gigonwa erokamano to gipuoyowa ni watimo maber. En wuoth moko osebedo mayot to pod wan ka nikech jowinjo magwa to pod wan ka nikech jogo mwatiyo godo.
agoero kamana ahinya ne ji duto matiyo Ramogi TV ka matiye kambi mar Royal Media Services mosechung' kodwa nikech ng'eni Ramogi ni pod tin. King'iyo Citizen TV ni mna gi higni 20 koro dhi gadek. King'iyo Inoro TV nyo higni 10 kore kagi kayo. Radio Citizen, Ramogi Radio gi mamoko higni 20 gi wiye. So Ramogi TV ni matin to gisechung' kodwa kabisa. Gisekonyowa kama ginene kokwa dhie maber to gikona ni ginitimo kama yo. Yie monda goero kamano bende ne wege kambini. Na bendo seneno ni TV mar Ramogi ni osechung' nikech ka ok gin to waonge ka. Gisetimonwa maber kabisa, waseneno ng'wonogi e chenro duto magwa mwatimo, kenge duto mwakawo kaka Ramogi TV. To gi jata tije makambi ka, Washira Waruru, directors duto, kamutingo Linus Kaikai, Latifa Ngunjiri, Evans, kamutingo Karanja, jogi duto osebedo kanyuako waledo kendo gimedo jiwa sama watimo tije wagi. Emo meagone gero kamano maduong' kabisa, to ni mondo wabende wamedie timo tije mabergi. Kor ka weche manyien koni to Nyakwar Perez majabol ni osechung' kaka defender. Mabiro to ng'e ni kosekete agoge muketo pira no piny to ng'e kumogoe. So osupply ne strikers samoro bendo koni mok dhi striker direct manya kokongwa kete mid ka. To jo mid chenjo kumoting'o ja Lieta Gere to gi josom weche wa manyien to bas twalo gol. So osebedo maber kendo en mna ng'wono ma Nyasaye momiya wacho na kawe kindeni mar gone ji duto erokamano. Mosechung' kod Ramogi TV kum higni 4 gi duto. Wang'eyo ni kendo wuoth pod bor, wabro wuotho kodgi kendo gibro bedo jokorwa kaka gisebedo. Erokamano ahinya. Nyo wano Homa Bay juma mokalo. To nya wadhi maber. Homa Bay ka bi yena munda gone jowa ma region erokamano kotelne gi Gielano Biero. Kane wachako gimagi kisungu waluongo ni kaka wanene on the road. No aweno kubibedo mayota ahinya. Lakini kata kamano Alan arne kendo mwan gi chenro ka wadonje ground to gik moko beyo. Homa Bay kan wadhi kamutingo Alia Beach to gila Tano James bende no neno ni wabedo gi chenro maber mar ratil to gimano mar kaka wanene. Gibende gin poch gi pak. To wiya bende ok nyal wil gi wendi Nyaugenya. Nikech wendi bende osebedo kasa ma wan kucha to insist ni nyaka wanen maber, nyaka sura wabed mamor ka wane yamo. Bende osewuotho kodwa tamo. So wagone gero kamano nikech gikawo kinde gi mondo ginene watimo maber. Gima monda wache kamane Nyakwar Perez owacho ni kaka wanene sama wabire gweng to en chenro mar jopiny. Aneno ka ng'eny josiasa penjo ni to ang'o miyo kubire gweng to kumanywa okudwa luongowa. Josiasa nigi nafas mang'eny ma jopiny winjogie. Ginyalo luongo buche gi kigeno. Ginyalo dhi e liete ma gidhie matinde giloko ka gilielo wuok to gine ma gilose. Kanisa ka gintie to gine ma gilose. Kata jayalo kata jodolo ok winji. So gin nafas mang'eny ma ginyalo winjgie. Emomiyo sama wabiro e ground to wakelo ne jopiny nafas margi mar mondo winjgi. Mondo giwa bende wawinje ni to jopiny nene nade. Nikech josiasa waluongo kama ng'eny. To gibiro. Juma mzima kochakore Jumapili nyaka chieng' Ngeso. Onge chenro marwa mako siasa. Koro giyie giwene jopiny nafas ni ka wabiro kamoro. To biro mondo giluwe. Emomiyo josiasa waduto te kamoro amora ma giwinje. Ging'e ni sama wabire ground. Mano chenro mar jopiny. To en jopiny mok ni jopati sijui ang'ang'. En ng'ano mawinjo chenro ni sani to neno chenro ni sani to digombie. Herono bende pache mondo timang'owa mondo winji. Emomiyo wadwa kone josiasa ni oyo ung'wonwa ni sama wabire ground. To wabiro ir jopiny. Un wang'e kuonde mwayudo wang'e nafas mwamiyo to un bende ung'e gi nafase muyudo munyalo lose ma jopinji wene uru jopiny mondo ge bende watemang'owa wawinjie kaka ginene. Erokamano. Wach mangima mokalo Nyakwar Muga jwa bende wachako do chenro nyawadwa governor bende ni kodwa ka Nyakwar Mugi obro dhi nyime kod gomba ka achiel kachiel. Weche thoth ka ang'eyo ni jo mokalo chien ne wan tiere kod yiero madundo manyo time gwenge ma opogore. Dul mar IBC ni rameny makende ni to ne gitayo yiero e yo machalo nade. Yiero manyo bedo kod koko gi lweny
gi chich marcho gi oteku mar piny owacho wabro ng'iye gi atache gi kore dito e siasa mar higa mabiro mar 2027 ratil biro yiengore nade. Jatend piny Kenya William Ruto ne opuoyo kendo opako mokalo loch mag duond buche mane bwo mabul mar broad based government kuom ne ywero kombe 7 e yiero manyo tim jo mokalo chien ka owacho ni mano ranyisi makende ni yiero maduong' mar 2027 Sario mar okinyi biro bedo ka en owuon oselande jaloch. Wach ma nyaka sani pod kelo penjo mathoth malo duoko ni to en rieko mane ma en go mawang'ni obiro loyo godo yiero makalo koda chapni gi ndekni ma osebedo ka nitiere nyakor Mgajwang'. Winjane kaka President William Ruto nowuoyo ka ogoero kamano kendo oro ote mag puoch gi pak ne joma nyo yier e yiero madundo manyo tim e Kenya mangima nyakor Mgajwang'. Ma e kaka weche nyobedo ka jatend piny Kenya nye loso to kapoko wayudo kaka jatend piny loso governor oyawore kendo machiegni oyawore nyabio jay agombo ni mose nyikwara Mgajwang'. Ero kamano mos beta weche mag ndara wagi kaka gichalo seche moko imedo yaw gi to geche bende dhano medo kelo omiyo yie mondo kaka iseyiena mos nyikwara Mgajwang' ni oyawore ruduto kamoro amora ma uchiewe okinyi makawuono ma Nyasaye omiwa thuolo mondo mi wabed mangima. Aparo ne ago mana wiye matin kama jay kitecha ka wagoyo kamano ne jogo ma osebedo ka winjowa cheno mopogore opogore mag Ramogi TV nikech ing'eyo ni television kata mana radio ka onge dhano mawinji to ichalo mana janeko. Koro wan relevant mana nikech jogo mawinjo watu kendo ahinya cheno mar kaka wanene. Seche go bende agone erokamano ne jowa ma Homa Bay mana kaka jay oseteneno mancha ne wuok mondo mi wago mbaka ka wakudho piny kaka oganda kendo wawinjo pachgi. Omiyo en erokamano ahinya joma be mancha ne orwakowa kendo gichopo mondo mi gichiw pachgi ka wagoye mbaka kaka dhano. Omiyo ncha en gima ber kwaneno ka ne giwuok kar rombgi kendo mana kaka jay wacho ni josiasa nigi thuolo gi kuonde ma ginyalo losie. Omiyo kaka wakwayo gi ni ka samo yudo thuolo mondo mi walos gi jopiny to giweya walos gi jopiny nikech mano bende thuolo ma jopiny yudo. Ino ka chieng' nchano wacho ni kacha chani sani koro otiko ni mana gi ji ariyo kende. Otiko ni gi jopiny to otiko ni gi jofuambo nikech wan ma jopiny nyisowa kibire riambo ni timo to kitimo to jopiny yudo thuolo mar wacho ni pima ni wacho ni kunyo ni to onge to wan jofuambo wane mwamenye why to confirm ni en adiero. Omiyo en puoch gi pak ne jo Homa Bay ang'eyo ne kom jay to gi jodito mamoko mag Ramogi wabiro neno ni to ere kaka bende counties ma samoro pod ok wachopie. Ineno ka simu masani gore ni to ubiro sea karang'o to ubiro Migori karang'o. Paro ni jay oseketo chenro makare nikech mae thuolo bende ma wayudi mar goye mbaka gi jowa. Omiyo ka ok adhiye mathoth nikech sa en puoch gi pak ne jowa ma jo Homa Bay County. Erokamano ahinya. Wach mangima mokalo nyakora Mgajwang'. Wachaka nikech sa wadawer mar winjane kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso e kinde mane odhi chuo wang'e chenro mar chako gedo mar wang' apaya mawuok Rironi Mau Summit ma bende igen ibiro yawo weche mag wuoth. Kata kamano nyo wuoyo kopuoyo kaka yiero madundo nyo tim kogo erokamano maduong' ahinya ne jochung' e bwo mabul mar broad base kuom ywero kombe manyo nitiere. Winjane kaka jatend piny Kenya ne oloso nyakora Mogi. Niliwaambia watachelewa. Sasa sikulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya. Sikulikuwa na uchaguzi mdogo jana Kenya. Kati ya wabunge 7 na seneta walipata hata moja. Walipata hata moja. Kutoka Mbere kwenda kule Magarini, kwenda kule Malaba, kwenda kule Banisa, kwenda Baringo, kwenda mpaka Kasibul, mpaka kule Unguja, hakuna hata kiti moja walipata, kwa sababu ni watu hawana sera. Wananchi wamewatumia ilani, wamewatumia notice. Wasipotafuta sera ya kuambia hao wananchi 2027 tutawanyorosha asubuhi na mapema. Nyinyi mnanielewa mapema? Sasa ndugu zangu watu wa Nakuru, ndugu zangu,
Ndugu zangu watu wa Nakuru, wacha mimi niwaulize. Sasa niwaulize, hata kama wewe uko na huruma kiasi gani, mtu agenda hana, maono hana, sera hana, mpango hana, huyo mtu utampatia nafasi, si atakuharibia nchi yako? Sio ni kutubeba ufala? Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Ama mano kanyo jatend piny Kenya William Ruto wacho ni enema ABC dhi lande kaka dhok manotigo higa mar 2022 nini ma ABC dhi landi ma timore kinde ma jatend tend duond bura mar Jubilee Fred Matiang'i kanyakla ko jatend duond bura mar DCP mano jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua duto te koro wacho ni chal ka gima sirikal nyobedo gi miga maduong' ahinya duoko mar yiero manyocho tim juma mokalo chien. Unyene kaka Rigathi Gachagua noloso e wacho nogoni. Wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Hakuna shida, kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii na kuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Na yule anakushauri amekupoteza. Hawaongei mambo ya ushindi ya Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya Mbere. Mbere mimi nilienda kusaidia DP. Hapa Kariobangi North ni kwa mlima. Hapo Narok Town ni kwa mlima. Kule Kisa East ni kwa mlima. Sasa tungependa kuambia kwamba hii chama sio ya mlima peke yake. Na hayo maneno ambayo yamefanyikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua leo asubuhi ni aibu. Yaani aibu, hatuwezi kujua vile tutaeleza watoto wetu. Eti kiongozi anaenda kuongea pale, anapigwa tia kazi. Na tuko na katiba, na wakati huu wakati wa uhuru, na sasa simama ongea yako, na huyo ongea yako. Siasa ni kama soko. Nauza nyanya zako, na huyu uza avocado yake. Mana kamano nyakwara Mgajwang' mago gin jotelo masanja manye loso kalro koda duoko manyocho gol gi duol mar IBC mane olando joloch. Kata kamano duond bura mar DCP bende ne okodhi marach ahinya, kombe mag wards maromo 3 nyogi yudo nyakwara mogi. Ma keto jatend piny Kenya machon kama chalo nade. E gwenge mag Bungoma County, Moses Masika Wetangula, Speaker mar National Assembly bende chal ka gima ne oneno makolwer bang' ka jochung' mar ma ochung' kar kende kata independent candidate ne oyombo e ward ma iluongo ni Kabuchai Chwele ward. Wach ma bende jonon weche mag siasa wacho ni bedo ni ne oyomb ja Ford Kenya mano ng'iso ni chal ka gima onge kod oteku e siasa ma Bungoma County kono. Jomadongo mae chuny wach manitiere chal ka gima broad based ne okeyo maber ahinya gi duoko mar IEBC, chal ka gima riwruok makelo kanyakla duond buche mobalo gie sani maringe buk kweth mar United Opposition ne chal ka gima osim gi yiero ni ma yiero maneno ka gima en rapim ni 2027 dhi bedo nade senior. Nikech abet diere koro yot mondo isiema. Okawachi ni ikadho katikati. Loge joka bondo nika kasipun tok dala gine madeki wacho. But nikech koro isemiya wakwonga wachi chaki kabmiyo poch gi pak. Ne ji duto mane oyier. Kasipul wan gi Boyd Were, Ugunja wan gi Moses Umundi, Malava ne wan kanyo gi David Ndakwa, Mbere North ne wan gi Wamudhende then Vanessa Chabija Yudiecha nyenge molalna ka chiel to kod gi Magarini kuma Harrison Kombe nyo chuoyo. To be wanda chiw poch gi pak ahinya to ne jakom mar ODM Gladys Atieno Nyasuna Wanga, nikech yiero ni an nyang'iyo ODM moloyo chama mamoko. Tang'o miyo nang'iyo ODM moloyo? Nyang'iyo ODM nikech mae yiero mokwongo manye ODM timo ka Raila Amolo Odinga onge. Mae yiero manye ODM timo ka chama chal ni nigi yugni moko.
ndekni kod kithni ma bende josiboi nyose oendere kawacho ni mawang'ni ni to ruma chuth. Taparo ni jakom mar ODM Governor Gladys Wanga nyowuok oko kabisa mogolo koke nikech nyineno ka campaign motegno, nyineno kotero campaign Magarini, otero campaign Ugunja, otero campaign Turkana kumanya gi yude kom mar MCA, kata mana Kariobangi ka bende nobire to gi Kasipul. To makora pani miye chunye kwe kabisa en Kasipul nikech mana kaka ne wacho ni yiero gi ne chalo ka gima en ratil ma pimo kaka higa mar 2027 brodhi to nyineno kit lweny mar siasa manye gi keto Kasipul magikone to ODM nyowuok jaloch en puoch gi pak. Ang'o ma mangiso okenge ariyo mokwongo ma engiso ni e county ma Homa Bay kuma ene governor podie ene gi oteku kabisa to yiero ni bendo mede mijingo mar bedo governor mongirore e county ne nikech ineno kanyo oyuare gi deputy mare Oyugi Magwanga ma bende nye support jachung' kar kende Philip Aroko to bed ni ng'amo Oyugi Magwanga nye support yombe Kasipul kanyo do koneno maber do wachie weche Joseph Ndikoro do gedo mnasego kacha mok miye nafas mar yweyo to nyineno ka omakogi molwar kod gielo monyono ng'utgi mothung'ogi kata gi yweyo podo kwang'eyo koso dibe ni teko mathoth mar winjruok mar broadbase ni mano yiengore mano nyalo bede lakini mar party mar ODM mano nyalo bede lakini nyaka wa recognize ni Homa Bay osebedo pau ODM higni mang'eny to kombe duto mag MP Homa Bay ka gin mag ODM kata mana jakom yudo ga kura mang'eny kata moingo mna bondowa emomiyo ka ne ogo lweny ma Homa Bay oneno na diera Homa Bay pod ODM otegno to mano nyaka wamiye poch gi pak nikech ji mang'eny VOJ nyose wacho ng'eni mtandao ka ugweno une jo mtandao ka uolo ruwe mang'eny uwache gik moko mang'eny ma samoro bende ka ng'ato jok miwacho negi gagi bende gidhi ga nindo ka ging'eni gin maber koso gi bende ging'em nani en aola nikech kura manyo wachnwa ni dhi timore Kasipul to kata mana Mambere to kata mana Malava jo mtandao nyose tieko mo wachonwa jok midhi lande to ka koro wuon lendo biro takiani koro mache no lande ataro kosi wacheni no lande gima nye nitie ineno so nye nitie weche mang'eny to weche gi kaka ni wacho ka gima ODM kare dhi ka gima lal iwacho ka gima ODM joma koro telo negi onge goteku mane Raila ne ni godo so jalendo no ruwenyo mok malaika manoruenyo mokaonwa Raila mano landa gima nye malaika dwaro so en puoch gi pak ne jakom mar ODM to gi jodito duto mag ODM manowuok oko mar campaign nikech bede ni kata komachiel ne giwito yiero ni ahinya to mag od bura do neno marach ji do oendere ka wacho kaka ODM koro to ma onyiso ni ODM pod otegno ODM pod nigi mijingo nikech king'iyo kata Magarini gima ne tero Stanley Kenga to gi Harrison Kombe do nen kura 21 to ni neno kasani nyonyono ng'acha mna gi cha mahingo kura 8,000 makata ka be ni wach broadbase no konyo to Kenga ni ema nochung' gi UDA ndalo cha to koro nyoramo no dhi e DCP ma DCP no bende ma jogo timang'owa onyorego to mna Ugunja bende nyotimore makamano Moses nyoyombo gi kuro cha moingo mne 8,000 bende giwiye so ngisi ni kata bede ni ji wacho ni ODM chalo ka gima ok dhi bedo motegno kaka ne en kane jakom Raila Amolo Odinga nitie to yiero gi omiyo ODM ngufu mang'eny sama koro gidwa lose broad-based ni makaro kaka winjo kaka ji wacho ni ODM onego bed motegno mako dhi e broad-based to nitiere gigo made gi kwa giteko mang'eny yiero ni omiyo giteko no maka gidhi kucha to gikone ka yiero manya watimo ni
dongu neno kwa duoko gik mane watimo ang'o mane wan go. Mangiso ni pod wan gi jopiny. Nikech Kariobangi ka to the late Muruve ne okeja ODM. Yes. No wacho mna dholuo joluo no here. To Kariobangi ka bende nyaka ing'e ni dynamics mag siasa ma boma ma Nairobi ka opogore mang'eny. To bende jo broad base nyodo achunge ng'ato ka ng'ato, chama matindo tindo gi nyedo ang'eny. Hapa ni gibed ni giwinjore kaka ne giwinjore mag MPs gi to do wuok maber. Koro ang'o matemo wacho ka atemo wacho ni yiero ni omiyo ODM mijingo, yiero ni omiyo jakom ODM mijingo, yiero ni omiyo party leader mar ODM Dr. Buru Oginga mijingo, nikech sani koro kigo mbaka mora mora madware ODM to ginyalo dhie ka giketo korgi mbele ni by election manyo watimore ni watimo ang'o, wadhie maber, kombe waduto ka watimo ang'o, waduoko te. Koro nyalo mna bedo maber mbele kucha. Emomiyo ng'ama dwa loso gi ODM, ng'ama dwa bet gi ODM kamoro, nyaka ng'i gi malong'o. Monda wene jowetena Mbere North gima nyo timore bende en puonj. Odiko joka nikech gibende nya gisewacho ni Mbere North no ema gidwa ng'iso godo jatend piny to gi Malava ni en ja one term, en must go, to en Kasongo manyaka songi. Ni mano gidwa nyone piny magigo elo magiduwe maonge teko kendo mobro chako duogo godo kowacho ne jo Kenya nang'o ni en jatend piny to pod odwaro tam ariyo. Kata no bedo ni margin tim kamano. Gimoro nitie siasa ka ni onge ga namba 2. Siasa in mna namba 1, namba 1 e milando ema chamo muma, namba 2 onge. Nikech abe ni nitie ga namba 2 tapani ODM ni dikoro party malicha ahinya kideo namba 2. To nikech mna namba 1 e mideo nitiere gima kisungu luongo ni bragging rights. Margin bed kitani en ni jo UDA oyombo gi kura achiel to bragging rights ni gine moland gi. Kata bed mana ni jo gikoro wacho ni gibiro dhi e court bang'e. Sawa, to kapok gidhi e court, kapok court ogolo ng'eto mare, to ng'ama nigi bragging rights. Dongi winjo ka Rigathi koro wacho ka ni en kuro nodhi mna support DP mar Justin Muturi. To ka ne en Mbere North nokona. Nogo kore nang. Nogo kambikono. Nogo kambikono mokoni okobi wuok. Omadho nyaka chegi de muti. Chano benda winjo ni jo wuotho gi flask mare. Thamos mare mora winjo ni nyana godo. Thamos ne moro kanyo wuotho. No wacho ni kuro ko wuoge nyaka te mang'o. Nyako make sure ni Newton Kariso te mang'o odonje od bura. No kono wuok kuro mna tarik 28. To koro sani nyoro kanyolose kanisa to koni en nodhi mna jolo siepne. Yes. Nyisi ni gino dike. Onge ngufu mathoth mayanda en godo chunga to ni wewe Kasongo, wewe ang'o. Emomiyo siasa namba 1 ema mata. An gi penjo kanyo senior. Odike nade to nyewe waneno kanyo ka sirikal mangima nogo kambi kono ka otele gi namba 2. Koro ino kidwa ni jo UDO campaign. Rugu koro nyo loko of course ka mandalagi nyo loko kanyo koro kambine. To donge sarenya okinyi nyaka sapar gario mar odhiambo. VOJ mane kit siasa. Emomiyo Kindiki nyani kanyo, emomiyo Rigathi nyani kanyo, temomiyo Malava bende. Mudavadi giwe tangu lanye lokoralo ka Faruk. Donge Faruk sani nyako kra Nairobi katinde newe. Nikech nyo en Malava nyaka ne team nominations mag UDA nyaka nyolendi kata nyoro nyepo dodok kuro. Mangisi ni siasa en ni namba 1 kiyombo to wechorumo. Okay. Nyaka imany loch. Adodo kimana chien matin. Ang'eni jowete wabende wabro miyo thuolo. Deputy Governor Momo Bay nyo siro jachung' ma ochung' kar kende. Mopogore kod chung' mar party ma ene jakanyo no. Ma kete kama charo nade gi siasa Momo Bay sani. Ang'eyo ni nitiere jakom mar ODM ma Kasipul ma nyo chako dhiro wach moro ni MCAs onego bed ni koro bedo gi paro mathiche oko. VOJ nitie gimoro miluongo ni party discipline. Party discipline ni emomiyo ODM nyotime maber kako timone. Nikech ni neno kata bedie ni nitiere kuonde moko ma winjruok ok bedie to ni neno ka jo ODM nye campaign
kamoro achiel. Sifuna nyi neno kati wacho ni ochalo ka gimo kochungo office maber ang'o mago mna weche wan wakia. Nyi nene Kasipul, ni nene Magarini, ni nene Ugunja. Ku kampeni jo ODM. Jo ODM manor se resign modhi ya serikal bende nyo wuok oko kata bende chiko koyiene gi modhi ang'o motimo kampeni. Joseph Oyugi Magwanga to nyo neno ni mano ok ber. Kata bed ni en demokrasia ni nyalo go ombulu nyalo siro ng'ata ng'ata, lakini sama ine party mo ing'eni era Mugi TV waka gimomiyo nyakwar Peresni ok nyalo wuok to dhi NTV kucha to lende nikech nitie chike motwe kanye kae. Emomiyo kane senior Jo Ageyo no wuok RMS modonj kocha to koro nowe bedang'owa e chenro marwan. Nikech ing'e gi uniform jasikul ing'eyo gi twang' nangane. Maka utimo gimore chiro tikoni macha Jabondo primary macha ok jasina panga mar gi alana. Nikech uniform. To koro kirwako uniform mar ODM. Tidhi goche team moro mar Otete. Mokwongo ing'eni jok supporters mabethe tok pap mang'iyo ni to team gocho nade. Ikiko itgi. Gichako penjore ni to kara in idwaro ang'o. To kara in maber mar timu ni ino kidwa. Emomiyo mbele ka apani jo ODM mana kaka Raila Amolo ne wacho ni party discipline en gima berie mokalo nikech sama ibete party ni to in ng'ama party can count on party nyade party nyako ni kwago kwandwa makama kama VOJ ni wanyaoro kama to koro insani kioro Oyugi Magwanga e weche party e weche Homa Bay County kochopo awach kata ni koro buch Council of Governors no dhi bendo wacho mag Homa Bay County adiera bende dongi beda gi chech ni to modhi kuchacha koso dhi wacho mag Jonyeri koso dhi wacho mag Joturukana kuom ranyisi emomiyo party discipline no important nikech kata nominations ngotimore to kotimore ni maber tiduoga tibet chien tikoni oyo nyoko timore maber to nikech koro party osebetie waring gi party bro bedo maber. Gavana gini nyo itiyogo kaka rapim mar oteku mag riwruoge mag siasa motene yiero ma 2027 inene nade? Victor, mokwongo aparo ni Jay osetieko wach. Koro ang' nane kaka tiyo unya kara kodi kacha adil mokwongo en poch gi pak ne party ma duond bucha ODM mana kaka Jay kete no nikech e siasa onge namba 2 jopiny bendo ero jaloche siasa ng'ama jopiny ohero en ng'at mokao namba 1 kodo kawe kodo loyo gi lwete kodo loyo gi tiende kodo loyo gi wiye mano to kori bine bana Diego Armando Maradona 1987 gi Luis Suarez Afrika mabilambo gimi kongi ng'iyo ni kongi loyo monde sani nyoro dine Arsenal lo Chelsea kawuono dine waonge kwe kama wantiere ni e bragging rights mani winjo kendo kanyo di nuoyo Nyasaye no konyowa godhiambo nikech dekoro wawuotho makama wachwe wiwa mae emomiyo dine yomb duond buch ODM ahinya kar chung' ma Kasipul Magarini jomoko do wacho ni ODM oserumo kanye kadho nam chumbi nodong' party mar joluo wan ing'ene kaka wan kae wan ok watenre gi party mora mora mak mana ni kaka jalendo ka jatugo maber oloyo tiwinjo ka imbe kanye mi jaji ni mikoni gol odonjo imbe dhano koro ka ODM nyo tuga dhula mara tipo manyo gi bago jowasikgi en poch gi pak ne duond buch ODM na keji mang'eny chaparo ni bang' nindo mar jakom Raila Odinga ODM nyo dhi rumo kendo mane siasa manyocha ne gore king'iyo ute mag fwambo kunde duto te kata mang kancha gin Mombasa aparo ni bende en poch gi pak ne jakom duond buch ODM Mikai Gladys Wanga nyo tiyo tadier ka ng'ato tiyo te wacho nikech ing'eyo ni aduga fwenyo ni kare dhap miyo rach nikech omakore gi yawuoyi ka obiro makoro
ka gik tiel 12 to jogo konia obado ini chunga kendi gi PDP ndalo moko ne igo gini ing'e kaka igoye obado biro ne obado koni weyane mamak nuwie koro mwe kwatiele iyo tete to wango tamore ni otete ok nyalume koro jogi temo ni mondo gikaw tete ni giume go to dagi bang'e ka gik teno ka owidi koni wo mak yo ka tiende koni bende ok makre ogik manyako gindo bobire gino nyo otugore tugo mapek aparo ni wanga nyo kawo nafas cha mar nyiso kendo mar tego duond buch ODM nekech ncha ni neno ka jatend duond bura mar ODM migosi Buro Oginga nyocha ne odhi oko to wango kone ni jaduong' kik ibed garaki inwa jogorwa ikono jogi adhi deal godo emomiyo nyo kare gi jogi ka bim gi guok telo mar duond buch ODM aparo ni secretariat bende ne otimo organization maber kiweyo broad based mondi weche mag broad based mondi ikuongi ng'iyo ni to odgi ni nyo gi tugie machalo nade bedo ni Mikai Gladys Wanga nyora kore gi kweth mar Aroko ma giko no duogo loyo nikech koro ng'iyo ni to ng'at mane otelo ne campaign ne ng'at mane sura mar campaign mana kaka rigiji nyo goyo touch kendo odak Mbere North to ineno ka Wanga nyoni Omabeka to Samatin Wieni Magarini kuonde gi te no ng'iyo mi bang'e orakore gi jogi ma ODM nyo yudo loch kato dok ka Simbarati okonyano kasipul koso nyoche nyono Nientie mokwongo Sifuna gini nokalo kulego Somad gini nokalo yes ting'eyo ni koro ing'iyo ni to county mane manyo gini nitie nikech kae bende mana kaka wawacho ni siasa duto te iwacho gane gin local ikuongi ng'iyo ni to county ma Homa Bay ni nyo ngirore machalo nade nikech dine Aroko Yombi to mano ne dhi bedo vote of no confidence gi Wanga mano ne dhi miyo jogo ma samoro dwani mondo pule nikech ing'e ni kom no yande Mikai Gladys Wanga nyo wacho ni obetie gi siandane ariyo ene mano wacho kende goro kaka no wacho no sama no wacho kaka no wacho godhiambo makmana ni no wacho kende wuon to mai no nyiso ni kare no ngirore kom ni makara jok ma samoro ne wacho ni samoro olengore alinya nyoro kaka re okobeti gi chonde nyore mi ongirore koro mai nyiso ni jogo ma samoro dwani mondo miyo bio duoka mbi mar ODM piny nyalo biro bedo kibarua ngeso ncha nago mbaka ge osipa Odoyo Widi to kata in bende no yie kata wili bende mwalimu no yie nekech penyento macha men machalo nade to no yie makmana ni gima nyo duogo morani ka nyo watiko mbaka to en bende no yie ni macha ne tuk siasa koro ka en tuk siasa to tugore nikech bang'e bende nitiere kuonde ma akali e nyoro ma ayudo ka bende jok moko manyicha gore constituency moro moko anyal wacho ka ayudo ka jogo madho chai ni neno ka gicha tek ma Kaluma odhi odonjie to Kaluma kodhi odonjie to ringo mane joka koro Kaluma bende king'iyo to jok moko bende koni ni no onego miye otiko moro ma yande tinde imiyo yawo ma samoro rito kuonde ma odong' nono tembo dagi ni kae okugola okudada koro jomoko koni Kaluma golwe nyariyo ting'e ni Kaluma bende na ayudo ka jasiasa mariek ochalo William Ruto kibane Kidi to Kidi ne mokawo loko tiyo godo William ni luongo nyinge mang'eny luonge Kasongo luonge ang'o to ring ne mochako kawo nade Kaluma ne ka jogo luongo ni joko winy tembo koni kae moku dada ugola tineno koko gino mane kaka Kidi mag siasa nikech koro wapuonjore mane kaka Kidi mag siasa inyalo bani miloki ti godo kora paro ni en puoch gi pak ne duond buch ODM mano ka wang'iyo kaluo to gi kuonde manie ODM nie gi jachung' nikech ok apar ni nitiere kama ne ODM nie gi jachung' motegno kama wacho ni stronghold margi mane oyomb gi e kata achiel mae nyiso ni sama koro ODM biro dhi e mesa mar kaka ibigo kwan 2027 to gibiro ka gin gi mbi moro gibiro ka ipenji ni akech dine yom giti wacho ni akucho usepogoru ng'ani wacho ma koro kaka ubie mesa bedo matek koro bedo ni nyo gi kawo kuonde ma nyo gi mako gi ahinya
ngene wod gi samoro inyalo wachi ne kech no kata mar Matiang'i changa mawuoye gi wod ade kech maka dala gi lakini ka sama en duondo od bura mokelo mjumbe tineno kama mimi jingo moro makata kori biro udwa losi gi William kata udwa loso gi ng'at ma udwa loso go Victor ti loso kiwacho ni wan kaka kweth mar kaka wanene ok ni je wacho mare ok ni governor wacho mare en ni wawinjore wach kae to koro kichomo ODM ka gingirore nikech kata samoro jok ma ne dwaro bende wuok samoro koro nyaka gipar diriyo into kare gini pod nitie kamano wach mage mokalo Ken gini ang'eni en gima ni Luonde gi chien kocha gikone koro yangore ni to wuon thum gi jakuo oyangore kaka jo siasa osebedo ka kete ang'eni dhi ng'ada mapiyo nikech waringo wadhi yweyo yes tanyalo wacho ni apani ne en gima ber ni ODM nobedo gi jakom mong'e Kiswahili keche king'iyo kit ombulu mane ogo wang' ni yani jokom mondo machien kocha ne ok ong'e Kiswahili koro kata ne ging'eyo to koro mano ok ang'eyo nikech ng'eni kinde cha jatelo maduong' ne nitie ne thothne nomadho gi ka ji dhi e kampen aina gi to duonde bedo duond mogik to nwang'iyo kech ne ogai ne ok yud thuolo mar ringo makagi kacha kaluwore kod olo mar del to jakom nochopo Magarini mowache Kiswahili mokelo ombulu ne ODM oringo Turkana kucho oringo Ugunja oringo kumanade Kariobangi kumiwache mana Kiswahili piwa koro aparo ni en tich matek ahinya en tich matek ahinya ma ODM nobedo godo kendo king'iyo ni thoth ji ne dwa ni mondo mi nokuod wi duond bura mar ODM anyalo paro chieng' moro kane awuoyo gi jatelo Gladys Wanga e simu to kata duonde no kiwinji maber duonde no oselal kech osewuoyo osekwarore oselando gima de landi to kaka jowetene osewacho en kwat gi pak to bende yuak ikwil mar puoyo kendo pako ji mamoko mane ochiwore mar chung' nikech wane demokrasia moyiene ng'ata chung' kendo laro kom mar siasa ok tich mayot ahinya chung' ni laro kom mar siasa king'iyo kata mana Kasipul kacha king'iyo jachung' kaka mar MDG Collins mancha the samoro dhano no kong'eyo ahinya ting'iyo ni en bende nochukore kacha ng'eni siasa to onge namba 2 namba 3 namba 4 tie mana namba 1 to mak mana ni wuoka ni dwa laro kom no kende en chiwruok maber manyiso kit lony mar demokrasia marwa kendo thuolo mochiw ne ng'ata nyalo chung' kendo mondo mi olar lemo mar telo koro aparo ni yiero madundo gi gin mana ranyisi mar kaka owinjore bed ni wabedo kaka oganda ni wanyalo chiwe thuolo ne ji mondo mi olar kombe ka jopiny nitiere kod winjruok makare kod ajenda maggi timiyo gi thuolo mar telo gimachielo mawicho ok owinjore bed ni wil godo en kwan manok mar ji manowuok mondo mi ogo ombulu ang'eyo ni ithoro ng'iye ni ombulu madundo gi thothgi ok yuaga ji mathoth ahinya nikech kaluwore kod kaka chal mar kinde no chalo samoro jomoko dhi timo chendo maggi samoro bende yudo ka nitie weche mathoth ahinya mamono oganda mondo mi wuog oko mondo kendo ogo ombulu king'iyo atamalo 24 kende mano ogo ombulu Ugunja ka kacha un kod ji makwan gi oingo 60,000 gi wiye to mana jaloch yomo mana 9,000 koro mano nyisi ni kwan manok ahinya mar ji manogo ombulu ting'eyo ni mana kaka iwache ni samire ma ok igo ombulu to in miyiero jatelo marach nikech samire ma ok go ombulu to jatelo ma samoro ne rach mano ok idwar cha ema koro oyier kendo modhi yudo thuolo mar telo koro gikone kata koro ywak tiyuak nikech ne ok igo ombulu koro ombulu mar dhano kata ombulu mar ng'ato e chakruok mar dongruok machopo e alwora mare koro aparo ni en puonj ma koro oganda yudo ni owinjore bed ni kachopo yiero maduong' mabiro ma 2027 nyaka ine ni wuok oko mondo mi igo ombuche nikech ombuche no kok igoye to duondi ok nyal winji nikech ombulu no e duondi ma kapo ni ok igoye to bedo matek mar mondo min bende ting'e duondi mondo iwache gima idwaro kuom ng'ano nikech samoro ng'ano ajenda mane nitiere godo ok donji kod dwaro magi koro mano en wach machielo mane wayude ombulu madundo to king'iyo kendo e wache motenore kod tungni kata lwenje mane obedo makagi kacha owacho ni adier king'iyo kata nonro mane ogol kod riwruoge machalo mar ILOG kaachiel kod mano mar INUKA nyisi ni ne nitiere mibadhi makagi kacha ma bende ne temo ng'i ni ne nitiere yiero madundo gi lwenje makagi kacha to kaachiel kod ywaruok ma ok owinjore bed ni bede yiero to king'iyo
kata mana report mane jakoma IBC Ethekon ogolo no wacho ni owinjore bed ni oganda jo Kenya ng'iyo ni yiero ok en ting' mar IBC kende. Yiero en ting' mar oganda kanyakla. Ochakore jo siasa, en mar jopiny, en mar jotelo, en mar IBC owuon. Koro kaponi weche nitiere matibed ni samoro mieno yiero mamiyo yiero ok bed kare, to kato bang'e to chako wach ni IBC onge kod geno gi IBC kata IBC ok otimo chenro mage maber. Aparo ni ombulu ma wuoke ni wafwenyo ni en ting' mar ng'ato ka ng'ato mar mondo miyo ne ni yiero time yo mar ratiro kod adieri. Ing'iyo lweny mane chal ka gima ne dwa ka gima muoch Kasipul mane kweth moro odhi mochwe omonjo koda ka jaod bura Opondo Kaluma mowe kod hinyruok. Nyisa ni king'iyo kata mana video kata mana picha ka kaka no dhiri jatelo molwar e lo ka gimoro de timre keche ngima be samoro ng'aw tinde ma samoro ng'ato nego wiye kama rache kidi moro mosim makoro muche onge to en jaod bura samoro dikoro wacho mbaka machielo e pacho ka. Koro en ting' marwa kaka oganda mar neno ni to en wanyalo dhi mwachope okang' mane kata ka ni en yiero ken ga tho gi kuo. Koro aparo ni en ting' marwa duto mar neno ni kaponi wachomo yiero to en kanye mitie gi beti tiweyo. Beti kanise ng'olo godo yien e bath odi midhi itimo go gimachielo tiweye mana dala kanyo tikawo mbuchi midhi godo kech ombulu no Islam iwacho ne Islam itiyo godo. Onge Islam machielo midonjo godo kar ombulu. To onge ngum midonjo godo kar ombulu kech kata mana king'iyo kaka go kura en mana lith lwedo achiel mitiyo godo. Samindhanyo tifwenyo nonro mari de bed ni ikete ni en ngum to dikoro mage ta iwiro gi imino ngum tiwiro gi wino tindhanye wi masin. Joma noloso masin nowacho mani en malith lwedo achiel kende manyisi ni ngumi ok dwar kar ombulu. Kamana inya Ken mosenye kum ng'adi gi jowetena Gavana Fred Ogweno kanyakla kod Senior J Bonyo gi Ken Muga waduogo nyakoro mga juang toka uyuyo moro madundo. Yiero ok en tho gi kuo. Nyewa neno kanyo ka rakruok nyobedo nyamburko mang'eny no wang' kata mana oganda jotelo mane wang'eyo ni kamoro nyalo konyo e weche mag to chik kamoting'o speaker machon ma National Assembly kendo minister machon nyo ne kanda moro katemo rakore gi ojana moro e gwenge mag Mbeere North kocha magite ngiso nang'o nyakwara mga juang to IBC nyota yiero ni nade bende maendi nyalo konyowa kendo IBC eratil ni 2027 dhi bedo maonge kod chochni kata mana ywak e wi weche mag koko manitiere kata bende jakom mar IBC nyo wacho kanyo ni en ting' mar jo Kenya duto te mane ni yiero ota e lwasi ma owinjore. Wakaw yweyo kete mana ka imbi nyalo ngiswa pachi ka ja Kenya okinyi makawuono kokalo kuom yore mag tudruok kete mana ka ma en chenro mari makaka wanene. So in 2016, it was the Queen's 90th birthday honours. Every year she does honours, and I got awarded for basically bridging the gap between the UK and Africa. But I always say that, you don't know who's watching you. You don't know the impact that you are doing. Sometimes you think that, you're in your own corner, you're doing your little thing, but you are impacting on somebody's life. And so, yeah, it was an honour to get it. It's been an amazing journey. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Timni e nyingi matiende
tiende ni gima itimo ema biro loso nyingi, ka timni rach to nyingi ema kethore. Pari. En ang'ama malonga ahinya kuomi. Jok modongo ino kideo gi kata matin. Mayie, Simi. Mayie. Kum mari biro bedo mae. Ibo bet mabor gi herani. To kendo ni ibo bet mabor gi niti. Eka mondo in bendi ng'e ni en ang'o ma ng'ato nyalo time piny kae maduong' mondo eka en oyud herani mar adier. Wa ing'eyo ni pari no wuok kae to wan pok wayude. Wan wasemanyi kumoro amora to wake kata kuma entie. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Dear God, at times so ni bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu. Looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*217#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo chamo ga wan. Koro nyaka ikete maler, oka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende. En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi. Kik bai. Owie nyaka ne wachak chenro kinyi makawuono mar kaka wanenero kama na enya. Regan Nyandega, Iwakani, you are very partisan. Full 1 hour, it's ODM chair. Doesn't this show your stand as Ramogi FM? Ne ubeyo chien kocha lakini odu. Regan nene kamano e otemare kama na enya. Iwakani kata mane ubedo past Karibangi Northward ka nyiso ni we are the majority kaka Uganda lu, lakini pogo kura kod jomoko matho chunga miyo wa lose. Mio will lose this important word. Yedongo mabende mislead party bang chamo pesa aspirants. Negin magi advise party on who is the popular candidate on the ground. Magi kendo timbe maketo party e loggerhead kod wana inchi. Ma seat madine wakao kao kunyego matino tino. Maduoko chien zaidi dine wakawe. Otherwise ne wapogo votes ne all candidates and Lazaro Kanyambok mar Karibangi Nyamaguje Kanyada East wacho kamano en je ground. ODM teko ne urumo kaja independent omio gi stress Kasipulu pogore gi ndalo Raila kano wacho ni left jite manyaka CS biro go campaign ne MP plus governors MPs otek against independent candidate ero kamana enyam kuom otemari. Denis Odero aneno mabero yugi magwanga ogwetao kol gi party mar ODM mano en odwa. Denis Odero ja dede nene kamane ote mare kairo kamana enyam maka juma apani mago yote ma saido ka sani. Jako Sodo muni kaka wanene magwanga ne okotimo gi makare ogenyal support an opponent to iweyo candidate maru mar chama kai Nairobi kaindi oyo uko wuo kuom ngata chiel owuoyo kuom gik moko manyote more yiero madundo Kenya mangima ne wan tire kod kuonde mar launa 22 mane yiero timore
Japuonj Dr. Maumo Leonard erokamano ahinya mano japuonj mar Mbalariany mar University of Nairobi ka wacho ka ni hello VOJ mbosna jolony. Let them know that they have made and continue to make immense contributions to the society. They have raised the level of political awareness and excited public participation at high mast. Kudos to the team. Mano mwalimu wacho kamano e hote mareka erokamano ahinya. Yuda Akinyi wacho ni truth be told ni ODM nyaka lok strategy margi. Kasipul ne dhi pasore lwetgi kade ok gitang'. Kata kamano we should desist siasa mar ang'enge gigo koko kayiem nono. Okay. Machielo ka wacho ni maka joma mosna joma dongo maungo kanyo amora nyegi kaka gikolo weche mag siasa. Adiri makene ni ODM no stamp the authority kata its authority needs still a party especially mantie kod bedrock mar Luo Nyanza politics. You can never wish ODM out. Ikiwa chana kanyo ni chama pod nigi geno mbele ka. Kata kamano jomomi tinge chama nyaka tim kinda mar tiyo kaka jakom Raila Odinga ne tiyo gi strategy moro ni gather all scatter none. Okay. Kaka wanene Mita Duo Okinyi makawuono pod gipakne party leader give the entire leadership mar ODM as a party for the spirited campaign across the republic ne jochungi te. Joma wacho ni Sifuna ne okogo campaign ne Boyd Were kia ne gin joma chalo nade. Kinde mane Boyd dhi submit nomination papers ne IBC SG ne otene kod hukahu e ODM kanyo. Koro jowawe siasa moko manono manyalo pogo ganda. Kipenjo kanyo to Babu Beno campaign ne jechung mar ODM ma Kariobangi North. Okang'eyo penjna uru jolony ma ungo e studio kanyo kama nenya. ODM party en a Democratic Party to kata kamano awinjo ka chairman Makasipulo wacho ni mondo MCS ma Homa Bay ogolo yugi magwanga. Ma dhi bedo nade. Okay. Ma ote mar Jojo Nyango majandhiwa nene kamano e ote mare kairo kamana ahinya. Maka jomo oyawore the national government and the county governments ne utiyogi a lot of resources by elections ni mani nyalo we ni en thogi kuo. Ma ngiso nango donge 2027 ng'ato ka ng'ato biro chung' mana kende en owuon e manyo gima en owuon koro dwaro dhi bedo matek ne jomanyo yier elemo maket kod mago. Erokamano ahinya. Moro kaendi wacho ni former Attorney General kendo immediate former CS mar Public Service ne ok onyiso lony mare kaka ng'amo ong'eyo rito weche mag chike. Nyo aneno ka ene gwenge mag Siakago kocha ka otemo laore gi okebe moro ma ok ng'is picha maber ahinya ma ng'iso ni kare ojalweny. Okay. VOJ mogik masomo kam gima nyotimore Kariobangi North nyoro e kanisa mar PCEA cha ok gima ber ahinya. Kata kamano ji nyaka ng'e adieri ni nitiere two factions mag yudhe mane gore to police nyo biro kacha mar thego ji ariyo go to kuma maracha ahinya tiegas nyodhi nyaka laro mar kanisa o kaka rigiji koro temo kete ma kodwa ywayo nyaka nying rais e weche moko manono. Rigiji en ng'ama tiyo gi strategy mar koko gi ang'enge ne kaka norwako helmet ochalo japiko Narok. Jowa piny kod Okinyi wadhi uru mos gigi te nyakwara Mugajwang Jackson Mandago nowacho ni gini ket mane obo mari masama ifumori to wuok oko. Achak kodi governor jopiny wuoyo ka. Aparo ne japiny ma wuoyo kuom Attorney General machon to gi CS machon JB Muturi ok wanyal seyo Muturi ahinya. Na gomba ka gi Muturi nyoro godhiambo e yor simu nonego beni abedo kode the People's Bench jumani. Kata kamano gin gi bura moro kawuono mar jodito mag United Opposition mondo ging'eni to gidhi loso nango ka gidhi mbele. Magi ok gin gik ma waneno for the first time. Sama Abdullah yotedore sama siasa yotedore to gik maka magitimore ndalo moko ni neno ka ja senator ma Kakamega Boni Alwale Kibraka ni neno ka kare kama beto gineno to kidio baba maber Alice Wahome ndalo moko ni neno 2017 ka omako ja IBC kendo orudore ga ruda ma ok yot. Koro siasa nigi gima waluongo ni emotions. Mana kaka nyo waneno Kasipul bende ka joka Otiela Kaluma ilo
Koro magi gin gik ma sama ng'ato nie pap to emotions mirima gi gik makamagi nyalo timore. Wan onge ng'at mane ni kacha mondo ming'e ni to rawera mano othung'o cha ang'o mane rawera no timo. Rawera no timo ang'o. Koro aparo ni ok wanyal jaje mak mana ni jotelo nyaka bed gi horuok nikech picha magi nyiso sama oganda neno gi cha to koro idhier ni to kare dhana guok gi lawe to nyalo timie machalo nade. To ok wanyal seya nikech ne ok wang'eyo ni to rawera no samoro bende diboni ni cha noyanye nodiro ne wach moro. So nyaka mane momiyo na amanyi mondo wago yemba kan to kijana cha ncha no timi nade. Koro mana bang' kisewinjo kinyalo ng'eyo kumi yienge wach nikech kaka wan jo fwambo ng'eni ok wadhi gi weche mag fuong'o ahinya. Momiyo inyalo seyo jatelo to kare ok ing'eyo to nene lwasi mane ka wene jowetewa bende oduok mamoko. Adwa duoko Reagan. Oko ni wan biased no wasekawo sa achiel kwa wacho weche mag ODM to gi jakom ODM wapuoyo. Bed no yomb ODM kasepuoyo. Pod de wakawo sa achiel. Wapuoyo ng'ama no yombo ODM to gi strategy mane gitiyogo mar yombo ODM. To gikone ODM ni koro nyaka koro ulok ang'o ka kuwuotho. Gima Reagan nyaka ng'e ni to audience wa jowinjo wa joneno wa gin joluo mano mokwongo. Party mane makige kawuono gokinyi timo survey tipenjo ni to e gweng'ni ji adi ma support DCP mar Rigathi Gachagua to ji adi ma support DAP-K mar Eugene Wamalwa to ji adi ma support UAP manen mar Matiang'i to cha Obolo koro donje Jubilee to gi ji adi ma support ODM kata mne odegi ka gibet piny obro yudo ka ji mang'eny support ODM. To wan gima watimo en ni kama ber to wapuoyo kama rach to wakwedo. Mane kit chenro wani mane kit tijwa mar fwambo gimomiyo nyaka wapuo jakom mar ODM Gladys Wanga en nikech nyotiyo matek. Rigathi Gachagua de nyor William Ruto mbere de wapuoe nikech ne nyiso notiyo tich matek. To Reagan bende apani kano winjo chenro kata koluwo gik matimore Rigathi mondi nyose bolo weche mambere go mokoni en nodhi konya ng'awa siepne. Noko mana ji wuoth. Noko mana ji wuoth no ken wuon wuoth. Yano. To bed ni gi yombo. Adwa pimo kaka no loso ga lakini piny pod okinyi. De owinjie kaka Rigathi wacho kaka ene manoketo William Ruto e competent piny Kenya to kendo ene modhi gole kogo kore. Mane kit siasa. Emomiyo wan wagone Reagan erokamano ni kuom sa achiel obet ko winjo kata koneno gigo mowacho nok more jowete mano kenda gi sinani mewuoro wagone erokamano. Omed mna winjowa, omed mna bet kodwa. Wapuoya ahinya kendo warwake chenro ni pile ka pile. Erokamano. Nyakwar Perez. Duond jopiny e duond Nyasaye. Aparo ni Jay oseduoko machielo mar Reagan no. To mana ka wacho ni ing'eyo ni seche moko iwuoyo ma kuom ng'ama nitie miwuoyo kuome ng'ama onge okugo kuome. Debed ne thuolo mar timo campaign mane dhi nyime no tele gi ng'ato Reagan VOJ kata ogweno moro to nyiso ni koro mane ng'ama ni wuoyo kuome. Koro ng'ama nitie migo mbaka ne en mathum were ng'ama onge e sechego endo koro thum koro kwere nikech magi gik ma ineno gik miwinjo kaparo nitie gimoro mawendo. To aparo ni gikone to wang'iyo ni to en yo mane makoro ji luwo bang' nikech wasewacho ni koro osetim yiero madundo oseland duoko. Nitie jomoko makoro wuok dhi e doho winjo kaka Kalonzo Musyoka wacho nitie joma koro ng'iyo ni to en okenge mage makoro wadhi godo nyime mar neno ni telo ni ok en na yiero tibole gi kanyo. Joma oseyiergi koro en yo mane makoro gidhi chopo kar dwaro mar timo dongruok ne jopiny. Koro aparo ni mane mbaka makoro winjore bed ni koro japiny chako ng'eyo ka entiere kama entiere kocha ni to ng'ama no oseyier ni
ncha en agenda mage ncha en mage to ncha no singo no timo mane ke thuolo maromo kama timo mane thuolo maromo kama koro mane michako ketne tesre to gikone en ni wan waduto ibed ni yiero jatelo kata nok yiero kata ni yiere kata nok yiere to ka osetimo tich maber moyombo kata osetimo tich maber momiyo locho yudore korka korgi to koro gen manyaka koro sirgi lwedo mondo mi ji wuoth achiel mana ne dongruok ochopo ne oganda kuonde ma gintiere. Erokamano ahinya. Nyakoro Mgajwang' magite gin weche mabiro ni nyakalondo mari mar Ramogi FM kod Ramogi TV yo kinyi makawuono waloko tanga matin pod wan mana e agenda mokwongo ni IBC nyoni gi ting' mapek ahinya. Commission manyien ma otele kod Ethecon gi Lange mar pimo gini to bende yiero matin manyotimore ni be gin gi nyalo matayo yiero ma higa mar 2027. Mae penjo maduong'. Report mar ILOG ne wacho ni ne wantiere kod buche mamoko kata chich mamoko e weche mag tiyo kod asoya e yor nyiewo kendo sero jogo kura. Unyana kaka jo ILOG no loso Nyakoro Mgajwang' ka gigolo report margi. Total number of registered voters in the polling station 486. Total number of rejected ballots. Total number of valid votes cast 150. Overall, 93.4% of polling stations were rated as having good or very good conduct, while 6.6% were rated as bad or very bad, pointing to localized and significant administrative gap. ILOG also urges the National Police Service to also expediently investigate the very blatant cases of electoral violence and breaches which disrupted the electoral processes yesterday. ILOG will publish the results projection in the final by-election report. But we have talked about the incident of super agents or political actors who are present all over the places, with very many of them carrying young people who have been called goons in other spaces. Mana kabano Nyakoro Mgajwang' magite kokale nyakalondo mar Ramogi FM ka achiel kod Ramogi TV jodito mag ILOG kagolo report gi ayanga kaka yiero no bedo. Gavana ma nyiso nango e nyalo mar IBC tayo yiero mar 2027. Victor, kapok aduoko penjo ni no we nekecha wana oko mar radio kocha. Yes. Ago wi penjo ma je oduoko mar jawinjo maroma wacho to kuom thuolo mar saa achiel wabedo mana ka wadwa loso maber kuom ODM to gi jakom gi Gladys Wanga. Gima miyo ma timore Victor en ne ing'eyo ni ok wawuok kuom tiji Gladys Wanga kaka governor. Ok wawuok kuom tije gi gik motimo ne jo Homa Bay nikech ne wan Homa Bay. Wawuok kuom siasa. Kantiere gik ma samoro timo loso piyo mago to koro jo Homa Bay ema neno kendgi. Nikech mago to koro ka 2027 ochopo to biro pedho ne gima gitimo. Lakini kuom siasa wawacho ni nikech mane tuk siasa ka ng'ato dhi maber to wawacho nikech ing'eyo ni kane otamore ni Boyd Were okum go tete maluoki di kuome mathung'e to temore mo ogwenyo lwet jogo mane gima nyo tim. Koro ka samoro ng'ato timie maber timie mia kumotimie nade. Okay. Kumotimie maber. Ka wadugo kuom IBC taparo ni bedo ni IBC nyotemo anaparo ni wanyalo miyo gi ata malo 40 kuom 100. Nikech ing'eyo report manyo wuok kuom ILOG no ken report mawendo. Kaka observers nikech katambe achiel kuom joneno nitie team manyo wan godo e ground mag neno king'iyo report manyo ILOG kelonwa no onge gima nyien magiwacho nwa manyo okwane weche mag ang'enge nyodwa bet mathoth e yiero ni to magi bende waneno ga kinde ma wan ga gi yiero matin ni neno mana kaka wacho chien kacha kinde mane wan gi yiero makibira bang' ka jaod bura makibira nyo nindo to ni neno ka alwale gi ne diro kidi kacha kinde mane wantiere kod yiero kanye Moses Kajwang' onindo kane yiero senator Otieno Kajwang' Mos makoro ne waduogo wayierie Moses Kajwang' ka Philip Okundi nyochung' kacha to gi yamo mar Kalausi bende kane futo ni neno kita ang'enge manyonitie omiyo yiero mag by elections gi biro ga gi emotions mang'eny nekech koro yudo ka dhano ogudore kamatin. Ing'eyo ni yiero ma national kata general elections yudo ka ng'ato manyo mare
governor manyo mare, senator manyo mare, president bende manyo mare. To mae yiero madundo gi ipimo ga godo mbi. Koro IEBC bende nyo yudore kama tek mokwongo, to bendo ni bende mae yiero mokwongo manyi itayo gi commissioners manyien manyocha ne odonje e apisi. Kato doko ni secretariat margi kotelne gi CEO Hussein Marijan Hussein nyoni kanyo ntiere tudruok makoro nyaka ne donje kind commissioners manyien gi to gi secretariat. Omiyo nyo gitemo yiero ni ma yiero manyo girakore godo mokwongo manyo nyiso wani to gidhi tayo yiero mabiro yo machalo nade. Kato doko ni mai nyo en mana gima nyo gitemo godo. Victor Muma bende wacho ni ka ok nyal geni gi gik matindo to kata mana madongo bende ok nyal gini godo ni nyalo rito. Emomiyo ka nyo ginyalo timo matin ne nitiere kuonde matonyo nitiere. Emomiyo king'iyo gimomiyo wabedo ga gi election, gimiluongo ni election observation kata neno, en ni lipode michiwo gi IEBC dok bedo piny to itiyo kodgi e yo mana kaka ginyalo neno ni nitiere kuonde manyo nitiere fuok inyalo din fuoge go nade, kuonde ma chochi nyo nitiere inyalo din. Achiel kuom gima nyo wuoki e yiero ni en wach mar ang'enge to gi wach mar mit bilie manyo imiyo kata wach mar asoya manyo imiyo jogo ombulu maneno ka nyo kwako yiero ni kamora mora. Wach mar ang'enge ni en wach manyaka IEBC ng'ini to inyalo thire gi yo mane, nikech kowe to gima waluongo ni credibility mar yiero Victor ok en mana ni dhano dhi ogo ombulu okwane e yo ma uyanga kende. Ombulu irocho ka dipo ni nitiere jok monego bene goyo ombulu mo thuolo mar goyo ombulu no tamgi. Ka ne ng'iyo kaka gima nyo timore e polling stations mang'eny kata Kasipul kacha, sama nitiere luoro to miyo samoro kata mana mine mayach, samoro ng'at matuo kaka nyeno Magarini kacha nitiere miyo manyo wuok ogolo hospital kodhi go ombulu. Ka dipo ni nitiere ang'enge to samoro jogo ma jodongwa ma wan godo de gikwere ok nyal wuok mondo mi gidhi gigo ombuchgi nikech giluoro ni ang'enge cha samoro nyalo miyo ji hinyore. Sama idwa dhi goyo ombulu tiluoro ni samoro jomoko nigi bede manyo iwinjo ma Ken wacho ka, samoro jomoko nigi runge, miyo samoro jok man gi ng'ao kata samoro jok ma odak gi ng'ol mopogore opogore ok nyal wuok mondo mi ogo ombulu. Koro ombulu mantiere gang'enge ok en ombulu minyalo wach ni free and fair. Credibility mare oseduok chien nikech nitiere jomo geng' ma ok onwang'o ratiro mar dhi go ombulu. Koro chamo wacho ni rang'eny mar yiero ni pod ne piny. Ne ni piny kabisa nikech sama walose ni jok ma wacho ni samoro wapako ng'ato ka wano ok wapak ng'ato. Sama walose ni Kasipul ike ji ariyo madhi e buolo nikech wach mar ombulu. Ka ne gisechulo milion achiel ma jo IEBC omadho godo chai, jonyuol mag nyithindo ka gin to gidong' kama nade. Ok onego bed ni wawito ng'ato, ok IEBC manyo onego jogo. Mak mana jok manie tudo ang'enge no nyaka take responsibility. IEBC nyaka gol kok gi mondo mi gikechi nikech samoro jo siasa gi nyalo yudo ni IEBC rafuok ma samoro wuoya to chiwo mana siem nikech kodhi mbele kama Victor kapok aweni go dakika achiel nikech king'iyo intensity, king'iyo pek manyo e by election ni godo to nyisi ni kamoro kama wachomo nyalo dhi bedo marach nikech ka ne ng'iyo jok ma waluongo ni goons kata rawere achaka kinyalo luongi jogo ma samoro ineno ka josiasa gi nyo tenore go mondo mi ginyag godo njore. En gima ka koro gini diwuok e constituency ka constituency kodhi dhi kuonde luto ombulu gi teto nyisi na ng'enge di beti mathoth kimedo gi weche mag mit billion ma koro miyo goyo ombulu bedo mapek nikech kionge omenda mathoth mabe samoro nyaka koro ikwal gi kuom jopiny, nyaka koro imany kaka inyalo deyo jomoko ikwel ekibiyud kaka inyalo dhi yuko jamna. Ng'ama onge jamna to dhi timo nade? Ng'ama lwete ni nono muso lwete to dhi timo nade? Ken ne beta ng'uki matin tero mani go wiye matin wang'iane na nyalo mar IEBC mar koro tayo yiero ni to gini ng'iso wanang'o ne yiero ma 2027 kaka nyo bedo cha. Kama nawego nawacho ni report mancha no chiko mana yudi chieng' mancha ne go ombulu tich ang'wen mokalo. Yes. Inchi winjo ko wacho ni okwedo kata no se ahinya tulo mancha ne nenore makagi kacha. Manyiso ni ne gigeno ni samoro tulo makamago ok nyal bedie.
to mak mana ni wacho ni nitie gimiluongo ni intelligence kata maling' mowinjore bed ni IBC bende bedo kod thuolo mar yudo nikech sama ibago yiero ting'e ni duol machalo mar IBC en duol manigi tich maduong' ahinya e chenro mar yiero mowinjore bed ni sirikal neno ni gintiere kod yo ma gin bende maling' nyalo chopo negi mar ni to chal nade kuma idhi bag yiero ni onyalo bedo nade inyalo dwaro obila maromo adi gik ma kamago. Koro aparo ni report manochiw kod jakom no nyisi ni gimbe nitie kuonde moko mane mako kod buok. Kaito king'iyo ni jotelo bende nochako go oporo mag lweny kata tung mag lweny e kinde campaign motelo ne yiero makoro dhi mbele gi. King'iyo kuonde mathoth ahinya liet nodwa bedie. King'iyo kata mana Kasipul, king'iyo Malava, king'iyo Mbeere, liet makagi kacha gi weche moko ma samoro ithoro dir ma ok ni kare. Nyicha ne osebedie kendo ripode ne ichiwo kata gi jofwambo wan ka ne walando gi piny maru. Nyisi ni NCIC ne nitiere kod ting' mar chako ng'eyo ni to weche miwacho gi dibed ni ginyalo biro muojo tulo kinde ma yiero maduno ni kata oyo. IBC no njore bed ni osebedo gi maling'ling' ne ka biro chalo nade to kwan mar obila mwadhi tiyo godo kata mana yo ma wanyalo kawo godo okang' mar chik e kapo ni nitiere gimoro amora motimore marach en mane. Achiel kuom okenge ma nyicha ne IBC okawo en mano mar go fwai jogo ma laro kom kar manyicha ni laro kom mar Kasipul. Yes. Kendo nyicha ni neno ka nomigi siem ma gichwe giketo kokgi e oboke manyiso ni giyie mar mondo mi ginya kwe motelo ne yiero odiochieng' mar yiero kata mana bang' yiero. Tineno ka maneno kwang' ma be jopiny nokawo kod mor nikech king'iyo to en gima odiochieng' manyicha ni ibago yiero mar tarik 27 nomiyo waneno pogruok matin kipimo gi manyicha ne oganda gino. Ng'eni kwan manok mar ji manyicha ne ogo ombulu Kasipul nyisi ni ne nitiere luoro moro ni samoro lweny ne nyalo biro mapek ahinya malich ahinya. To king'iyo taparo ni kaka ne IBC otemo buogo ji kokalo kuom fwai manoketi cha to samoro no kwaneno gima lich ahinya mak mana ni motimore mar monj makagi kacha gi jomoko ma samoro ne biro kod runge to kod gige lweny mamoko joma ni wacho ni nokodi kowuok kuonde mamoko kachopo Kasipul kanyo. Koro mago gikone waneno ni kwatimo yiero ma samoro report moro amora mowuok mar ng'ama notho odiochieng' mar yiero ne onge. Koro aparo ni IBC kanyalo bedo kod okenge makare motelo ne yiero mar yudo maling'ling' to kama idhi time ombulu bedo makare. Kiweyo mano jotelo matudore kod mag sirikal mondo mi giluwe ni kata mana mbui mitiyo godo ni itiyo kode yo machalo nade. Kech propaganda gi miriambo ma itiyo godo e mbui bende miyo luoro mar ombulu bedo bende miyo mibadhi donjore ombulu. King'iyo kaka ne jalup jatend Kenya machon Rigathi Gachagua ma jatend DCP nondiko gimoro e otieno e kar Sario gi Dus kanyo kowacho ni jatend migawo Geoffrey Ruku odonjo kar luto ombulu moro miluongo ni git mane nitie school primary ma Gitiburi kendo kowacho ni chal ni odonjo kanyo kendo riembo agent mane nie iye kanyo. To e sechego e yote achiel onogo okwayo chuo mane kindigni 18 nyaka 35 mane alwora no wuogo oko kendo chop kanyo walitombochige. Koro mano nyisi ni ng'ato osego tung mar lweny. Koro aparo ni magi gik mowinjore bed ni kawo tiwe kamano. Aneno ka nitie jotelo mamoko bende ne tiyo kod jogo miluongo ni bloggers kata jogo ma jokeyo weche mbui. Jolweny mag keyboard. Kendo ne gitiyo koso gin jo ing'iyo ni koro gitiyo tich maber to ne moko kuom gi ne tiyo tich marach. En mana ni lweny ni ne ng'ato gi beti kamoro to samoro beti no to kama chalo kama one to kama one ng'ane odonjo kanyo gi bunde 10 ting'eni nyisi ni kiwacho kamano to jo machielo ka wuok oko mi aparo kebe moro miluongo ni Nyundo. Ng'eni samangi winjo ni jo Victor obiro gi probox 10 moting'o bunde to samoro jo gweno bang' ne winj kamano gimbe koro gimanyo probox 15 mondo giyew mar Victor. Samoro jo gweno biro probox 15 koro gin gibiro gi mbom to kare Victor no be onge kata mana probox onge koro gibiro igo mbom kamano. Koro aparo ni gin lwenje moko ma josiasa bende tiyo gi thuolo ma gintiere godo mar nyayo. Aparo ni kanyo IBC nyaka kawo okang' mar neno ni okaw kum motelo ne yiero e kinde campaign ke chike mag campaign boketi chike mag yiero keti motayo ni campaign owinjore bende time nade e kinde mane sama nade kalenda chalo nade. Inyalo paro kinde campaign manyicha ne gweyruok obedo Kasipul ni boy duere ni kama kanyo bende Philip Aroko owinjore bende
gin gik ma IBC nyaka rie tegno ni kalenda margi mar campaign obedo nango kose wacho ni ngane chake tich adek ka to tich ang'wen ngane ni kama sama kama ngane ni kama koro paro ni magik manyaka IBC ngichon nikech wanyalo biro bedo kod kinde matek ahinya mbele kapo ni ok giketo ikruok amopie anyato korka weche magarita mar yiero mogik king'iyo chenro mar ng'iyo nonro mar jogo ombulu ne pod waneno ka nitiere ng'ur manitie kendo kinyo report mar ogol koreno kanyoro nitie ji mancha ne pod yudo ka bedo matek mondo mi nonro margi fweny kod masin mag biometric ka koro aparo ni IBC nyaka chak ng'iyo ni to masinde gi be gintiere e okang' moromo kech mana yiero madundo mabende kwan ji manowuok mondo mi go ombulu nok ka koro josewuok atamalo 24 mar go ombulu e kar chung'or bura achiel mangima to samoro pod ok giyud ka nonro margi ni kare samoro masinde pod okwamo to koro ka yiero maduong' ma koro samoro ji biro wuok atamalo 80 gi wiye nyalo biro bedo nade koro IBC nyaka bende ng'i ni to be gintiere kod nyalo kod lony moromo e masinde maggi mondo mi chenro mar yango jogo ombulu to kachiel kod chenro mar go ombulu hie kik bedie kod ng'ikruok aparo ni thuolo bende nitiere sani nikech kuonde mane bage yiero madundo gi ing'eyo ni kancha ni itayo chenro mar ndikruok ne jogo ombulu mancha ne ochaki kod IBC dweche moko mokalo e dwe achiel gi nus ka bathe kama ncha ne owacho ni koro kuonde ok nyal time ndikruok no nikech ne chenro mar ombulu ni rito koro aparo ni en kinde ma koro IBC otime ber mar neno ni Kasipul, Magarini, Malava gi kuonde moko go te jopiny oyudo thuolo mancha ne paro ka ombulu mondo gindikre ka jogo ombulu mondo wayude kwan mar malo mar ji mabiro go ombulu kik wabedi ni koro samoro wawacha ni ji rito ombulu to samoro nitiere kweth mathoth ahinya ma pod ok okawo ombulu ma samoro nitiere kod nyalo mar biro yiere ng'ama berie mogik kapo ni giyudo thuolo mar gindikre kaka jogo ombulu. Erokamano ahinya. Senior, IBC nigi penj pod gin gi penj mbele ka mana kaka jowetewa osewacho inene nade in? Erokamano, we mondo akwonga riwra gi jowetena e kwedo kit lwenje manyo waneno gi maundu katimore yiero madundo manyoru moni. Ok en gima ber ka idhi kombulu to ratiro mari kaka ja Kenya manigo pande to nigo mbulu irocho nikech siasa. Ok en gino maber. We mondo akwed jo siasa wa ni kata bede mnani e siasa ka sama jodhi yiero to namba achiel mideo ok en tho gi kuo. Kik waketi e gigo maketo ngima jopiny kama rach. Kimo manyo waneno Kasipul ka koro jaod bura ma Homa Bay Town Pondo Kaluma nyogo no aneno kama ne Attorney General mapacho ka Justin Muturi bendo donjo mna kuom nyawari ga pat mna malich to gi kit ywak kod nduru manya waneno ka Seth Panyako jachung' ma DPK gogo do nduru Malava makiani en nduru cha wora chwo bende malit ka ywak dweche ngalanga kamacha okwana Nyasaye mondo miye hochu makende ombulu ni lit ok en tho gi kuo. To penj mar IBC ni kanye an aneno ni IBC nyochano chenro maber. IBC no keto gig makare mar neno ni yiero ni odhi makare. Joma nyoro cho chenro ni gin jo siasa ok IBC nikech onge kamora amora mibro winje ni nitiere ng'ato ma IBC ka manyotigo mana kapo ni nonro bro golo bang'e mar rocho chenro mar gang'o gombulu nikech king'iyo ripode te mosewuok to wacho ni polling stations noyaw sa 12 kaka dwarore mbulu odhi maber apart from kuonde miwacho ni rochruok nobetie to mana nikech jo siasa nokelo timbegi magele kata mana Baringo wan gi chandruok nikech weche mag oula mano ketho kuonde moko mag okura kare Ugunja nyi winje kane nitie kes nye onge kuma jo siasa nye nene ni ginie gi wach moro ma gidwa tieko ema nye gigi wuoke to Fred gi Ken tukta in bro wacho ne jo winjo gi jo neno wa
ni riwruok mar ilogni osebedo ka ng'iyo chenro mag ombulu e Kenya ka kuom higni mang'eny. Wanyalo wacho ni ripode ma gigolo gin ripode miluongo ni credible, donge Fred? Ma gima ilogo wacho e ranyisi. To wabende wajofwambo samoro bende okwa joma beyo. Nikech kanya somo statement tawinjo kaka jo ilog loso, nitie gimoro mane giwacho mok wadwa gede. Wagedo mnani ne giwacho ni rach. Ing'e ni king'iyo statement mar ilogno, nitie kamoro ma giwacho ni chochni manodwa bedie ok nyali nyiso nombulu madundo ni nodhi marach. Gi kisungu kendo naandike giwacho ni the few incidences of weaknesses did not fundamentally undermine the credibility of the by-election. Clean bill of health. Jo ilog no wacho no ombulu ni notimore maber. To kendo gichako ginuoyo kisomo gigino ni atamalo 93.6 mar yiero ni ne ber. Kuonde mane rochni owuokegi ne gin mana atamalo 6.6 kende. Koro nikech ing'eni mana kaka picha ma koro wang'iso ni mtoka wang'ni. Wajende jofwambo wawega ndere samoro nyaka wayiere. Nikech mano bende mit mbaka. Dhano kayo guok. Mane mit mbaka. Nikech jo ilog wacho ni ne gin e polling stations gi mang'eny to gigo magise kolo. Nyiso ni mana kuonde matin kende ema ne gigi owuoke. To mae en mana nikech wabende wajofwambo gima otimore mopogore gi kaka onego timre ne mwamanyoga. To wakoni mae gima notim. Mane mitne. Nikech ka jodhi adhia kanisa mobet maber molemo mogolo sadaka bendo kinewa. To kaniyo jadolo no yuare gi ja kanisa moro. Nigilaro sadaka. To kanye mwaketi. Kendo koro wako mnani to kara jodolo tinde timore nade. To mna jadolo achiel. So mane kitwa jofwambo. So kipenja VOJ ananene ni IBC ahinya to commissioners pok gibedo office kata mna dweche abich. To nya gimiyo wa yiero mineno ka elections observer group miluongo ni ELOG. Ogoye tik ni notimore maber ni kuonde mane nitie chochni matin pod inyalo losi. To anta nene ni kuonde mane nitie chochni go ok en nikech IBC. En jo siasa. King'iyo Kasipul, nikech koro Uganda watu neno mna makasipul, ibro neno ni gima chak wach ni rochore Kasipul ka en mna sama nyogo pondo Kaluma e polling center Magoro. Then bang'e ka koro duogo maki jok mani wacho ni nitie probox moko mano yudi gi ludh gembe gi beti ga ng'ang'o mani wacho ni chalo ka gima ne dwadhi chano rocho yiero kamoro, to gin bende giwacho ni gin ne gimanyo jogo madwa timo ang'o, madwa ketho chenro. Kidhi mbere tibro yudo ka kama ne Justin Muturi nitie manye odwa nego ng'acha ga pat to bwana mjumbe akeni machaki mjumbe makanye kina ngopi kanye mabende nyoko ni okonego bede polling station gilawe maratong nikech mano pat. And then samanyi timo yiero bende wacho ni nitiere kuonde mamoko. Muturi okolo kwa nyaka baji mara accreditation. Tukendo mano bende gima jo ilego wacho ni nitie jomoko maluongore ni super agents. Nikech gin jo siasa. To gionge accreditation. Ni magi kore ma IBC onego ne ni ji ainagi. Okotimo ang'o, okodonjo kuonde migoye ombulu nikech VOJ chik wacho ni ka okin jago kura mar polling station mara mora to kone gidhi kanyo. To kam mondo idhi kanyo IBC nyaka puodhi mami accreditation maging'e ni Fred Ogweno ni odonjo kaka jafwambo. Victor Jumani odonjo kaka Busaba. Ken Mugani odonjo kaka agent mar party kata mar candidate makama. Mago kende. To ini koro ni nisebedo jaod bura, ini nisebedo mijumbe. Koro idwa ng'anjo, ini party leader idwa ng'anjo. Awinjo ka Emmanuel to penye ni to ma idhi muomori kani tionge kod tag mar accreditation ni. An party leader mar DP. Victor, kuonde moko apani bende wanyalo seyo jopiny.
jopiny be samoro liete ne jochungi ahinya makata ni mana gijia boro madhigo ni kura to giwachi ni adier ni baba iwinjo maka kidonjo ni wudo mera ine mikau gini piny kodhi maber ni mwalo kacha ine maji wachi to ging'e maber ni gini to gionge kodi koro ing'eni dhi kuchocho kiselieto ni je makau gini ini midhi landi gi IBC bas to kichaki dhi ir Ken kaka naneno ndalo moko oketo picha moro maber kokono tiko ene maengo iwinjo ke imbe makori chaki paki ko jopiny dwa chiemo koni to ne jam koni jopiny be owe bago jogi ahinya kuneno ka samoro ng'ato bet mbek ye matin to kwere wacho ne chono kuchame mutie kete kaka ang'o chako gik samigo ombulu boko mi kumiyo ng'ani mumiyo ji toka yem no igeni gima bwana ni wacho ne diera emo mi ana kogani an siasa tugo lao igeni kasi poll chanya paro ni negi polling centers karibu 147 tigeni kidwa chung to nyaki bed gi agent polling centers gita yes manja chung kaja chung iko ni bed gi agent ni polling center yes ti chung tiketo agents 117 tiyudo kura 26 agents nigi kosema nyo minjo no rondo moko kamoro be ai no gini bendo gigo ni ombo kamoro be yude zero agent nene ka yokuno piny be wakora to cha mimi nyaka mkati gi chak chieng'no facilitation wadhi okang'oro machielo jokanyana waneno ka sani goteka inya okigide wachno Jeremiah Kioni siasa tek nyakwara mkajiwanga dun bura ma DCP sani wanyalo wacho kendo kwano ni en gi dweche 6 kende kado bed ni yudo lemo mamoko nyakwara mkajiwang to Rigathi Gachagua nyo wacho ni kaka gisewinjore mar pogo kaka Nairobi dhi bedo Stafford ka wanyalo yudo kaka Rigathi Gachagua ne loso kaka gisepogo tend Nairobi County ka DCP bro kao kom mar governor DCP bro luwe kod kom mar woman rep kod senate ka DCP bene bro kao kombe mag wards 75 kuom wards 85 te winyene kaka Rigiji nyoloso ma keto Kalonzo Musyoka gi jochung' mamoko kanye winyene na tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17 kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16 mana kamano Fred daka chiel kende Rigiji twaro gima Rigiji temo otemo tugo gi pach oganda ma Mount Kenya kata oganda ma Masawa otemo nyiso gi nekech jok moloso ne gi king'iyo kama nyolose Rigiji temo nyiso oganda mar Okuche ni e sirikal ma gidhi loso kata mo oparo ni ginyalo dhi loso oganda ma Okuche dhi bedie gi mbi mathoth mak mana ni seche motimo mai kata seche moloso kamae to miyo kwano bedo matek ne opposition magiluongo ni United to king'iyo gima United igino to en mana the term United no kende nikech king'iyo kata mana kaka neno Peter Salasia loso gokinyi sani kamoro ineno koketo opposition gi kama tek nikech odhi olokore nyapara mar jogi nyoro ni neno koloso kamano to ana wuon kanya loso gi JB Muturi gobi ambo simu to JB wacho ni orito mondo gidhi girom kawuono kaka kweth mar opposition gi eka giwuok gi stand achiel koro mima keto kweth jo opposition gi kama tek to Victor yena mondo mia wacho ni samoro Rigiji kech king'iyo ombulu ni kipenja ta nyalo wacho ni William Ruto nyogogi 10 kuom achiel gonde 10 kuom achiel Rigiji otiyo gi William Ruto kobedo jalopne to nitiere gik manyocha ok opuonjore e tiende ywak manyo ywago mbere cha nyo ok onego Rigiji ywagi ni William Ruto odwanye bila cha mbere nikech macha nitiere Mount Kenya en owuon kanyo gidhi e ombulu ma 2022 moncha Jakomo County nyocha nonego beno seng'eye e tactics gi kitugo ma William tugo machalo kaka gik mani neno oyuak ni piny owacho tiyo gi mbi mathoth owacho ni tiagas nyo tiyo kocha gi gik makamagi kedo gi sirikal manie loch tek to mogik en ni nyaka tiagas nekech ma e chuny wach tiagas manyo yuago ni bende ne tiagas bende nyo yudore kamarach tiagas owuon bende nyo ok ong'iyo ni dire kude machalo mbere ka
tiagas wuoni ne ok ong'iyo ni nyalo dire kuonde machalo Kariobangi South cha. Koro mi kaka gini medo dhi to kaka ni an jatend piny go kore cha. Aparo ni wadhi nena men mana tipo motwere to bero gore e kind ji ariyo go. Erokamano ahinya. Senior, wach ma Nairobi ni naneno kanyo ka ji ochako so lwete. Iwacho ang'o? Tiego Kalonzo ground. Nang'o? Dongo wacho maber ni gisewinjore gi Kalonzo Musyoka ni kom ma governor, senator to gi human right iwenegi ka gi support Kalonzo mondo obed president. Idwa bedo president to county ma Nairobi ionge gi duol. Tionge gi duol. Kari idwa bedo president magani. Ingeni siasa ka dwaro wich mani malo. To Rigathi wiye ni malo, mano nyaka wamiye. Opira mna mikao tikete kor, tikete chong, tigo piny, tigo breke, keng'iyo na miyo ng'acha, ung'eyo. Yura nena. Nikech koro ka Kalonzo wuok gi kwano mora mopogore gi gima ne Rigathi osewachon. To joma winje to koni to ma Rigathi no sekunano usewinjo ni kendo kore balo. Emomiyo an kata ji pod wachoga ni jogi dwa riwre nyaka 2027. Anta koni jogi mondo riwre tek nikech adira makende ng'ama iluongo ni Rigathi Gachagua ni. Boro dwaro nikech ong'eno kochung'. To nikech odwaro ni mondo nere ni ene kieng piny ma Mount Kenya. Odwa ni ng'ata madwaro support kata sir margi kaka Mount Kenya. Nyakiti gi terms ne. Ene mukoni gima temo. Ok timre kamane siasa. Nikech Nairobi ka wang'eyo. Kalonzo Musyoka ni jiji mang'eny. Emomi inya paro kata chien kacha Babu Owino nikech awinjo ni odwa chung' governor an pok aneno kumolande. Nodhi kucha mokoni en kaka Babu Owino e presidency kata support Kalonzo Musyoka. Mondo ne ni jo akamba kokoni ka kijana ni osewuok ni koro dwa support ng'ato. To karene moti mang'o. Ero koro giwacho ni ne gisewinjore ni DCP ema kawo governor, kawo senator to kawo human right. Gi 75 wards. Gi 75 wards. Ingeni oduwo ne jokapi. Tinge gimomiyo oduwo ne jokapi. Nikech gima nyotimore mbere odike. Koro manyo kuma koro mondo chako kelie wach ni ma Mount Kenya cha mondo chako go e kore. Bro kawe kinde. Koro nyaka duog ma Nairobi ka ema koro owachie ni koro ji ok wach mbere. O temo gola attention kowuok mbere mondo bi Nairobi ka mondo koro weche ge owach kanye Nairobi ka. Erokamano Nyakwar Perez. Ana nyalo wacho ni kiwinjo ka Rigathi Gachagua oloso ka wacho ni governor Nairobi DCP. To kapano wacha DCP chama. Kech wang'eyo kaka osebedo kogo siasa mare. Otemo wacho ni governor ma Nairobi nyaka bed ng'ama wuok e dhod jo Mount Kenya. Kech en gima giseywago higni mathoth ahinya. Giteme kata mana gi yiero mokalo cha. To noko bedo kare. Koro aparo ni ng'ata madibed ni manyo kom mar governor Nairobi. Ong'e ni oganda mawuok e gwenge mag masawa mar Kenya dwaro komno. To kiwinjo ka Gachagua wacho ni DCP matiende ni komno gidware. Koro kapar ni ng'ata ma samoro wuok kamoro manyalo paro ni nyalo yudo tiko mar DCP no kata ka en ma DCP kokiwuok e Mount Kenya nyalo bedo ni matek. Samoro nyamisi mar ni jalup governor ema nyalo miyi. Kech higni mathoth gise kaka masabedo kwa ywago kaka oganda luso bedo ka ywago kom mar jatend piny mamalo cha. Kagibe gisebedo ka giywago kom mar governor ma Nairobi. Mano mokwongo. Machielo winjruok mar DCP to koda Wiper ang'e ni samoro pod ok gindikore piny. Ting'eyo ni gimosewachi oko kamano. Obedo mbaka ma koro gidore kadhi. Inyalo paro kinde mane pod ji penjo ni to kare koro broad base miwacho ni be entie adier winjruok mar Raila gi Ruto ni be entie adier to ka pod ji pod parore cha to Dr. Oburu Oginga wuok oko to lando ni wan kaka ODM waseng'ado. Gik mamoko koro ndugo tim mana bang'e nikech koro macha wach mana lungore kadhi oko. Koro joma ne pamoro pod iware mar ok gidwa keto kokgi e gini gicho osedhi oko gicho oseke. Koro nyaka tuket mana koku. Koro aparo ni kaka osedire oko no. Ting'eyo ni gin bende Gachagua be ong'eyo kaka winjo ajai wache no. Gomo ji Kiambu ka kiso Nairobi ka ok en tich matek. Gitime mang'eny ahinya. Koro ng'eyo ni ka to nyalo biro jase kaka nyalo jase.
gi thuolo mantie mar jindikore ka jogo ombulu ni magi yude kwan ombulu madibed ni ginyalo gombo. To machielo king'iyo kama no lose Karubangi North makoro atemo siro godo gima jay wacho ni omak godo Kalonzo kamarach. Karubangi North kanyo yande Wiper ema noteli ko mar MCA. Gi MCA margi mabende achiel kuom MCAs mane tiyo matek ahinya king'iyo twak mane timo kata ma od bura mar Nairobi. Joel Munuve mosenendo. Kendo en koro nochalo ng'ama koro noriwo wiye kabinde mang'eny nikech Munuve no ne en wuod Akamba, to ne en Jaluo, to ne en Okuyu, to ne en Abandu. Nowacho dhote. Koro matene nochalo ng'ama noriwo wiye ji. King'iyo kata mana Ramogi ka en MCA ma Nairobi mane obiro kama ng'eny moloyo. Koro ng'isi ni Gachagua ne loso kar ma Wiper nie kod mbi mancha ne komgi to pod no kowene Wiper mondo kawe komgi no kaka boni gintiere kod winjruok mar osiep. To no winjore bed ni DCP mokwongo ne kwongo weyo ni Wiper sir lwedo mondo chako yud komgi cha kendo. Koro nyisi ni kargi kando winjruok margi no pod onge adieri e kindgi. Kendo gimako Kalonzo Musyoka kamarach. Kalonzo Musyoka omak kamarach nyakore Mugajwang. Sa maringo mateka ahinya ngato adomi ngato ka ngato dakika achiel Stafford ngisa ni sawa urumo ka senior J Bonyo, Fred Ogweno governor monge portfolio kendo monge pending bills kod Ken Muga acha kodi governor ndara ma rironi Naivasha Gilgi Summit Road ni ndara ni osebedo mbaka malacha ahinya obuganda boke pinyi luogi imbo mar piny Kenya osebedo gi chando ahinya dwe mar 12 kata mana dweche mamoko bende gikone koro neno ka gima wanga pani ibro gere kod sirikal mamalo ma dhi konyo nade. Victor, nekisa ndarani gima beri maparo ni samoro wanyalo biro kwano sirikal mar William Ruto ni. Nekich wan kaka jogo mawuoka gwenge ma Western kamutingo ganda ma Waluya ekonomi ma omako Kaluo mangima momako Western omako Nyanza omako gwenge ma Kisii to kata mana gi mwandu bende madhi king'iyo iweyo weche mag samoro dhano budho ahinya sama koro wantiere kinde mag Christmas ni. Joma wuok Mount Kenya ka ng'ato wuok seche 2 to sechopo Thika osechopo Murang'a to wan chuno ni ng'ato chaka ineno kaka ji nindo e ndara ka mayu ka kende dhano nindie ma samoro kimoko kanyo ni lori okethore tinyalo kawo kata mana ndalo achiel ma jok ma winjo wate ong'iyo ni kanyo nyalo budhie kata mana seche 10. Koro kinyalo los ndara nitaparo ni dhi yawo gik mang'eny nikech kata mana trailer matero mwandu kuonde gino ka seche mang'eny kinde mathoth ajali timore. Koro mae nyalo dhi yawo economy ma biro kawi seche manok kabisa tisechopo Kaluo nikech bende ok jite ma samoro nyalo yudo nauli mar ndege to samoro bende ng'ato dwaro mana mondo mi owuoth gi joge nikech Victor koro kaka sane ka in gi family ma idwa dhi kata mana gi dhano 4-5 samoro tiko mar ndege dhi mana ka 200,000 gi wiye mondo mi udhi muduogi kata mana $500,000 to odhi yawo economy kaka mwandu biro wuokie kendo ahinya ni bedo ni bende wach mar SGR cha bende koro jatend piny wacho ni tim ang'o bende dhi chopo Kisumu ko chomo Malaba. Kora paro ni yeni gima di bedie project maduong'i moloyo mabiro yawo weche mag mwandu weche mag ohala to gi weche mag wuoth ma chomo Kaluo. To mogik nekech ang'eni ok bi miya thuolo mogik wiya ok wil moka paro ni kaluwore gi gima rigi ji timo koni to bende gi gima nyo waneno ng'wech manyo ringore ka Sipulcha. Asewacho ni tanuoyo ni ng'at motero min meruka ok chulo osuru. Freddy hawa Ken nyalo mero ka en nga to ng'at makoro nyalo yora nekech okadwa elo ni tiende eno bira nekech min meruka ka ma ine ma in gi min meruka Victor meruka en assistant chief kamano Ken apaya ma Nakuru Rironi Nakuru Mau Summit yes ria mtu kode okang kendo kode kwan en okang nikech ok obitinge odhi kode bank osetieko telo mare obro weye ne jopiny kore en okang makare madongruok ne jopiny kech ng'eni machandara maduong' ma osabo counties mang'eny kendo kanyo mwandu kadhe mathoth ahinya madhi kata mana e pinje maoko loche madongo moting'o sike thoro diwo kanyo koro aparo ni koyawe kuonde midhi kete lane maro mang'wen midhi kete lane miyawo nyaka maro mauchiel kichomo yo Nakuru koni nyisi no bro bedo kod thuolo mar nyamburko mathoth ringe mana koro sani wabedo kod nyalo maduong' ahinya gi Thika super highway yes
To king'iye kwan mogo kode bende kwan maber. Mabende anyalo wacho ni en okang' maber ne jopiny. Nikech odwa ni mondo ka chop tarik 1 dwe mar 6 higa mag 2017 to ndarano tiyo. Koro nyisi ni kapo ni higa mag 2017 ka ji dhi e yiero to ji dhi e yiero ka ndarani tiyo. Opodho nying moro ma ji ong'eyo ni singo tok tim. Nyalore. Ja-China kimiyo tich to tim atim. Gima ber gi nyalo mar gini nikech sirikal ok ochome achiel kachiel gi ng'ong'o. Minyalo wacho ni pesa odiwo kamoro, okawe to ket winjruok e kind sirikal gi kambi ma ok mar sirikal. En mwandu ng'ato. Koro joket pesa nitie. Koro aparo ni en mana chwale to ang'eni sirikal biro konyo ahinya mar neno ni ota chenro mag wuoth e yo makare kinde ni makoro gedo biro dhi nyime mondo mi neni imiyo ji ni to yo mane mag nyalo tiyo godo to iyawo mane tiloro mane mondo mi jopiny bende kik bed kod ng'ikruok e thuolo ni manyalo hinyo bende ochumi mar Kenya. Wach mari mogik kapok amiyo Senior J Boni bende mogik en mani omed mana keto mahino ahinya to kana asechako e lweny ma otenore kod kedo kod kute mag ayaki gwenge makaluo. Ang'eyo ni wasebedo kod para manyime ahinya e lweny ni. To ang'eyo ni wach mar piny Amerika mar golo sir mane gichiwo e bwo agulu mar USAID osekelo chochni ahinya ka jomoko bed samoro ok yud yedhe ma gitiyo godo kod makamago. Koro aparo ni sirikal to kod oganda duto nyamrerwa e kor kuonde ma wantiere omed mana chiwo tiegruok gi puonj makare mondo mi kapo ni nyalo loye korka geng'ruok to aparo ni mano nyalo bedo makare nikech samoro nok nyalo bedo e korka weche mag yudo yo mar konyruok gi pesa. Senior, ndara ni ang'e ni weche mag ohala iwinjo ka DC kata ka pum lweti. Gelno anena matin ang'e ni sa ong'adwa dewa kunye matut. Erokamano VOJ, kidwa ng'e ber mar ndarane to manye jogo matimo gimiluongo ni long distance transport. Jobas to gi joloche. Siepena mang'eny ringo gi lochego kamoro nitie Babadogo ka ni Riverbank. An go siepe mang'eny mariembo loche kumoting'o Soka, Nyadundo, Maurice gi Robert Gere. To gibro kodi ni kiwuok gosigo Nairobi tichiko ng'ato ni tero ne ka en Bondowa ni sa 12 gokinyi. Samoro gin gi gedo mafunde osechope site. To kichopo Gilgil tidwa kawo seche 8. Ing'e ni ng'acha dhi chulo funde kech odiochieng' magiselalo ng'acha dhi yawo kodi lweny tibende ndara ka ikawo kinde mang'eny makane idwa go return to koro kinyal goyo nikech ang'owa nikech iyudo lal mathoth. Ndara ni ber. Lal mar sa en lal mar sa en lal mar pesa. So ndara ni ber. Wasiruru piny owacho lwedo. Ndara ni bro miyowa gik mang'eny. Nyi winjo ka jatend piny wacho ni ok en geda. En gedo mabro miyo karibu jo Kenya 15,000 tije. Jo Kenya 15,000 gi VOJ nyaka gichiem sama gine tich. Jok madwa tedo negi sama gitiyo. Jo Kenya 15,000 gi nigi nyithindo madhi sikul. Gin gi jonyuolgi, gin gi wedegi magi bo support sama ndara ni loso. Aneno ni en okang' maber kata bedo ni jomoko aneno ka nigi kiawa kode nikech nitiere achiel 2 3 mapok otimore. An gi geno ni bro timore maber. Kendo luoro magin godogo piny owacho bro loso kendo bro bedo maber. Ndara ni wasegano gi ming'a. Ndara ni ber. Olose waring mapiyo, wachop Kaluo, wachop kuonde madwa chopego mondo watim gigwa chon. Wach mara mogik nikech ang'e ni koro mano emidwa dhi ng'adago. E juma mokalo ne nitie chenro moro mane piny owacho chako mar ndiko jombulu, ndiko upande. VOJ jowanyo wuok mang'eny Masai mane ng'adogi. En puoch gi pak ne Dr. Raymond Omolo kuom ng'eno ni sirikal otimo chenro ni Kaluo. To bende en penjo maduong' ni ang'o momiyo wan gi jotelo moyier manigi nafas mar kelo chenro ainagi. Ang'o ma warito? Ma ok chenro monego wariti ni kakoro wadhi ombulu kende kitimo. Giti offices maginyalo mondo bed ni chenro mar ndiko pande ni en gimoro matimore. Nya neno ka ji ni Kondele god jope. To dhano wuok Turi jahigni 70 gi wiye pok no kawga kipande to ngima to dak to nitie. Wach malita ahinya. Jotendwa mag siasa
Magi kaki konyo ganda. Watimie urugini mabende. Wach mangima mokalo nyakorongo jwang' dine wadhi nyime Simon ok ong'ado kao kinyi ma kawuono an wachna mogik en wach mane owachi kod mjumbe ma uriri mak Nyamita moko josiasa ni nyaka koro to wabede gi rachungi e kind obwongo gi dhowa ni mar wach ma igolo obed wach moro ma nyalo rito luor e kind oganda ma gin jogo kura. Uriti ma kawuono ma kaka mak Nyamita nyocho loso e nyasi moro e gwenge ma Migori County. Ji wacha weche madongo to kia ni kata e budho kuma nitiere no ng'ato nigi nyathine, nigi wuode, nigi chieg wuode, nyaka nyikwene. Gimo mako dhoga ni umbe wananchi samoro bupamo. Miyo ichayo wago ganda moko. Ndalo moro kwa luorore, nwatimo empowerment moko kwa luorore Kenya kuondegi. Ne wawuotho gi jatelo moro moa e Uganda Luo. Ko mako microphone chung kama ne ji nitie to chako weche moko molil ma josiasa ohero ka ji ochung e podium gi mako mano wadhiye no kene iluka ji omako madhogi ni to magi joma nade koro wachalo mana joma joneko e kind ji. Oganda Luo ne en ng'ama oluor, en ng'ama nigi respect. Wawere ugi wach lweny mar remoni, wawere ugi wach mar wacho weche podium ji wacha Ng'eni di dala weekend mos na jorangwe. Iko na kwa mos ne jorangwe. Mos ni jomage? Jorangwe. Imbo kacha. Sikul Kagan Luora Lude dongo. Lude mos na gi. Korgi barak. Gi joma wageni. Gi joma wahero. Mos na gi. Kwanegi. Jotelo nyaka tigi dhok maber. Ineno kata kane wan Kisumu miyo moro no wuoyo kawacho ni nyaka warit dhowa. Gik mawacho ahinya jotelo mag siasa. Wach ngima mokalo. Oriti ma kawuono kwe ma Jehova Nyasaye obed kodi. Kawuono tarik 1 dhi mondo pimi ng'e chal mari mar kute mag ayaki.